Moko kuom jotelo kaunti ma Homa Bay orwako limbe mar dongruok ma jatend piny William Ruto dhi time kaunti no e limbe mare mar ndalo 4 e kauntis makaluo. Ruto biro donje kaunti ma Homa Bay Jumapil kamo biro yuore nyasi mar alam moriwo dinde mopogore opogore e kar chung' od bura ma Kasipul, kendo bang'e obiro dhi chuo wang'e gedo mar apaya ma namba Karaboka Diedo kendo yawa yanga apaya mar Osinga Ring Road ma gedo mare osetieki e kind chenro mamoko. MCA Makanya Mwako Sewe Ward kar chung' od bura Mandhiwa Nicholas Owaka otelo ne jotelo mamoko e jiwo oganda jo Homa Bay mondo bi owuog oko karomgi marwako jatend piny e limbe mare no. Adwa na wach ne jowa tema jondhiwa ni wawuoguru oko mondo warwak kir marwa mar Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kendo warwake gi sironyo, kendo warwake gi chia, kendo warwake gi shangwe. Nikech ang'o? Kopo ni nitiere gimoro amora madwa nyis kido moro madibed chochni, to biro nyiso ni wan kaka oganda mar joluo wakia kama wadhiye, wakia kama waaye, to wakia bende chandruok mwasebedogo. Omiyo nadwa kwayo jondhiwa, ibed ng'ama nie telo sani, ibed ng'ama onge telo sani, ibed ng'ama dwa bedo jatelo makiny, ni kar wach William Samoei Ruto ni twariwre uru waduto. To projects masani waneno Mobi kagi pok ni waneno kane ndalo mane Uhuru oriwore gi sirikal ma oriwore gi Raila gini. To sani nyaka ne Raila tero broad based government waneno lokruok maduong' kata e Mobi town ka. Kidhi e gwengwa kucho wan gi lokruok malach. Kwayo kwe makende ne political leaders. Ni ka wendo biro limo differences makor gweng' ka mondo ji owe mondo warwak ker. Ka ker osadhi, ka ng'ato nigi problem gi wadgi, to gichaka kama ne giwe.